ma JSS chalo. Kawadhi nyime en ni jachiw paro e weche mag siasa ne jatend piny William Ruto Karisa Nzai ojiwo jotend duond buch siasa mar UDA mondo we ywaruok mosebedo ka nenore e yiero mag duond buch siasa mar UDA no. Nzai okwayo jogo ma olap dhogi ndong'ne kombe mopogore opogore mondo tim siasa gi e yo maler kendo gi luoro. Nomedo wacho ni ng'ata man gi lek mar telo e duond buch siasa no ero nigi ratiro mar chung' kojiwo jopiny bende mondo sil lwedo jatend piny Kenya William Ruto mar neno ni lek mar UDA mar dongruok e piny Kenya odhi nyime. Bende kwedo paro mar jalup jatend piny Rigathi Gachagua e wi pogo mwandu ma pachoka kaluwore kod kwan oganda. Tunakiita chama cha kidemokrasia. Hii malumbano kidogo ambayo mnayasikia hapa na pale ni malumbano mazuri, because panapo na demokrasia huwa kunakuwa na uwazi na uhuru, na watu wanataka, kila mmoja anataka kujihusisha na chama hichi. Ndiposa ningetaka tu kuwaomba wale ambao ni viongozi na wanataka kugombania viti katika nyadhifa mbalimbali katika taifa letu la Kenya, na tuwe na msimamo wa kuheshimiana, kwa sababu baada ya hizo kura zikimalizika, nataka kuona viongozi walioshikana, viongozi ambao wanaenda safari moja, sababu kura zitaisha tu si kitambo. Lakini wanachama wa chama cha UDA lazima waonekane kwamba kuwa na umoja, ili kwamba ile manifesto tuliyokuwa tumeizungumza, tulioenda nayo kwa wananchi, ibaki kuwa ni yale malengo tulionayo ya kumtimizia yule